kapok wadhi wach machielo. Joyce mokwongo adwa paro ne Dina ni onge chieng' moro amora ma Jokenya noseyuake usuru. Jokenya osebedo ka chulo usuru nyaka nene. Pok ji oyuak, pok ji odhi e court ni ok odwa chulo VAT, ni ok odwa chulo pay, ji osebedo ka chulo usuru nyaka nene. Gima ji yuago en mana samo mede matin kaka no med mar fuel gata malo 8. Ji no yuak matin to ji chule achula sani. To mae kowacho ni chulo usuru en chalo kaka pidho yien moko gik ni yien mipidho kawuono ni ne manyako konyi. Ere kare tiende mondo ketwa ni wachulo tiwuondo wane dhi miwa udi kae to wacho ni ok ochuno ni wane manyaka wayud udigo. Tiende ni mano nyiso ni imawa nikech ichulo igadi osara to sachi ni karidwa ipango gerne godo jomoko udi. To bende ka nyiso ni ka ok ochuno ni ne manyaka konyi nyiso ni ionge gi entitlement mar biro penjo ni to msacha mano ng'adicha ere ot kamano gerie. Magikone wanyalo bedo ni wasole tibiro konwa ni mano ne usuru ok ochuno ni une manyako konyu ibiro gedne godo generation machielo kata ka koro wan wasetho. Koro en yo machielo ma itemo mana mawa godo pesa wakare kopo ni mane kaka noket. To bende adwa ni ilednwa yo makare ka Dina rit mondo kapok imedo ilednwa yo makare ata mala 1.5 mar osara ma bende ing'ado jopiny e osara margi en usuru kosepono ne en mana contribution ma jetimo. Koro en ema wacho ni en usuru. Wan ne wang'eyo ni ikonwa ni en contribution mwatimo mondo dhi miwa udi. Lakini en koro wacho ni en usuru. Koro kwa dhi ni en usuru to ere kaka ochopo kanyo. Nikech nyiso ni koro iwuondo ni en wach mar ot to kare ntiere mana kako pang tigi pesa wanie yo mopogore. Dina. Gine we anyisi ni